Kama intejera Madulu TV en kine makare ma indien chino mar kuku mar wach kod an Jeff Olumbaka. Sani ere wang'eyo ni weche mag yiero koro ne oserumo kendo koro oganda sani koro nego beni chako rango weche mag dongruok koni kod kocha. Antiere kod studio kaindi kod jatelo mochung' ne weche mag Global Peace Foundation ma pacho kaini mabende biro nyiso achiel kachiel to wan kaka oganda sani ka yiero rumo en ang'o gini monego beni watimo. Waseneno tungni koni kod kocha wadwani mondo mi owuok kod oganda mondo gibed mos mondo gidhi nyime kod tije makisebedo ka gitiyo rwaki studio. Erokamano Jeff. Erokamano Nyadan. Most oganda wa inyalo nyisogi nyingi ka diponi wigi owil godo. Amoso uno yawre uru. An iluonga ni Daniel Juma Omondi. An jaugenya mokwala. To an machung' ni oganda gine Global Peace Foundation. Ang'iyo weche mag kwe. Watemo lando weche mag kwe. Mondo waneno oganda obetre. Erokamano Nyadan, mana kama ichako godo nero urango weche mag kwe kendo ng'iyo ni oganda obedo kod kwe kinde ka kinde. Sani iri yiero norumo tungni obet kuonde matin koni kod kocha, kirango Kisumu kocha chande, kirango Nairobi kaindi. Inyalo wacho ni en ang'o madhi? Oganda wa ne wuok bogo kura. Ne nonyiswa ni woguru mondo udhi kura. Ne ji ang'eyo ni joluo mang'eny ne wuok bogo kura kabisa. Kata dalawa ji ne wuok ma kata joma ne tuo ne wuok ka go kura go kura to koro gima koro timre ni en ni gine kako timre ni ne oparo ni jakom nyalo yombo teno kane konwang'o komno koro obet en gima lit kabisa wach ng'en joluo mang'eny ne paro ni nitiere gimoro ma giwito iwinjoga lakini an gima temo wacho kama en ni ang'eyo ni lit kabisa lakini ok adwa winjo ni wuod onagi nyathi onagi otho e lwet polis ogo bunde nwach odhi andamana gi wachni aneno ni kaber to wabed ne piny kendo wapare ne diriyo to ang'o ma wanyalo timo kaka oganda joluo iwinjoga kik wabed gi paro ahinya iwinjoga an awachoga ni Nyasaye emong'eyo gima botimre kiny jakom ne nowacho ni joge ni wang'ni adhi ikomni ugona mna kura to kusegona kura tuwe gik moko e lweta en wuon moboro amuan to ang'o ma botimre koro kaka nasewacho weura we lwete we kurwuok no koro dhi go kitegi ni police ibro tho nono jogo nigi bunde un onge bunde onge tiende mar gori gi police to bende police awacho kama polise nyaka kony oganda wach ng'ene gimoro kobai in gi lit to kaka Amerika neno kane Trump kane oyombo jog Hillary Clinton nene nigi lit mogundho to neno ka giwuok makoro gi demonstrate omigi almost 1 week ka gitimo ma demonstration ne kwaneno ng'ama onego gi iwinjoga ema be wacho ni oganda wa bende omigi thuolo mondo gigol mrima iwinjoga gigol mrima kata nyathi ka ngire tiwe oywa kose ywa wacho ni igene ara koro donje ot iwe pi wang'e aito doge maisha dhi mbele ema wacho to oganda wa ma onagi bende wawegi mondo gigol mrima no kikwanegi nwach gidwa golo mrima ogigolo golo mrima aito police bende kabe onego ben konyo gi mondo ka gigolo mrima ka gidhi metme yo mar kwe mondo kik negigi kaka nawacho yo mar kwe maonge kecha joka jatwak e lobila paro Charles Oino temo wacho ni jok obila osebedo ka tiyo gi teko mathoth kuom gin jok makoro lokore jomecho kata jomondo madwani mondo odhi omany ng'ato gimoro e dukane kata gidwani mondo gitur gimoro ka gigolo mrima to nego gigole yo machalo nade gigole yo maber kik itur gi od ng'ato kik ikwal gir ng'ato iwinjoga nwach kikwalo gir ng'ato kata ituro od ng'ato to polis biro negi iwinjoga koro an awacho ni to utime yo makare ma ji wacho ni ji neno ng'ani jogi to giywago mna kura
mane giparo ni ng'atgi ne nyalo yombo to koyombo ema koro gine ema koro gin gi mirima ne lakini ka koro idhin koro ni igine ikwalo od ng'ato igine to meno police ano gine to bende police wacho kama kata bed ni ji kwelo kata bed ni jogi odonjo od ng'ato kwelo sheria wacho kama yes sheria wacho ni make itere station ayo gine oyale mondo otwe no onge sheria ma wacho ni nyaki go na bonde mondo ne nyaki nek ng'ata meno meno en makosa to wino no siepna bende asewinje ko wacho weche every day and asebet ka wuo gi police leaders mag police moron temi lo le ruk anyura wuo ko ne nyise ni yawa wuo gi police weteu mondo giti gintie gi mobilu ngona ba bullet yes mako goyi to ok don enena gi mamikil mna re kada mna water cannons gonwa nyew maga ena tiende mar disperse joma timo demonstration meno ikako timo police onego bed timo control demonstration itime America kunde tentiga demonstration okenya ka kende lakini okgin nigi go ng'ato ginego meno okwaye jowa onegi okwadono nagi onegi kada bed nigi timango ka gikwelo to kigigo gi bunde ma kemondi tere jela mondo yale mondo jajo ngadne gine ngadne wach mar tiyo kod teko mang'eny meno kwadwa meno watamre kabisa wan kaka global peace kwadwa ni ji otho i wachegi unjoga yiero en yiero siasa en kara kich neno kana na dhurwa kucha jo mang'eny mane chung moko kido kana siasa kucha goma be no chung to rasanga moko chung independent moko koro ko be koro un ose yombu koro ukete miero yes Dulu meno wabo henyere. Meno kwa yeye kabisa. Wadon mondo bedi gi kwe. Election za timre. Ritu ento Raila ang no wacha nango. Yes. Koro ki mowacho. Ini won mi boneno. Ento ber kose ok ber. Unjoga. Koro meno bado na unano kanyali hizo ndo anu team na. Koro kwa wacho to hande mabinene to gima wacho no wanyalo luwo kusoko nyalo. To gin mi woni neno. Ini woni ni gipachi yo ento ka wacha dier kose ko wacha dier. To nyoro mano wacho ni mondo mi oganda kik dhi tich ni mondo mi gima kuonga ni oganda obede ute. Mano wach ma kaka ng'ama bende jatelo nyalo wachina. Ne oganda matiyo. Maybe nyoro target joma gine tiene ngin tioro nyede mang'eny maonge tich to moko tie mabende gitimo tije moko mag casual ma seche ma giwuok ya ko wuok bodhi nwango oidho mtoka kore ko nwango kako nwango tije mar oraka yes maybe nyalo wacho kama lakini karo ng'ato ka in gi tiji kama koro okanyal wacho in kigidhi tich wach ke koro kibiro tich kawuono in itimo interview kama koro ne bed no kibiro tich no wach nyoro wach kigibi tich to gipo riemb tich koro tich ng'ama bi tich koro bende aweyo ni ka iwinjo no wacho kamano tini won itigi pachi to anadhi koza kigane koro meno okadwa wuoye lakini kila ng'ato ka ng'ato onyuole gi wiye onyuole en gi pache yes mang'ato konyisi gimoro to iero ta en adier koza kera adier kiseno ken adier koro in mi decide gimitimo in wuon to kama nya dan kapo kodhi yweyo matin yiero ni en ne maneno ka observers mathoth ne wacho ni yiero no time yo maber kendo pinje mathoth bende ogore piny mar Kenya kama ni otime e yo mar kuwe un kaka global peace unyalo wacho wano wacho kama kata anawon na wuok padhi go kura yes na chiew to kiny na chiew sapat badhi pango line tujino wuok mang'eny ka temo mondo gitimo yo kura kana wano kala in board adoke ot ai kenda aduogo na gimo so chiko kore kanwa kala in koro se dugo chien kore kago kura koro procedure no procedure maber mayot mane kidhi kacha iwache igine to iluto ginego idhi koro kura nogo maber okwa dagi observers go wacho ni kura ogo maber yes lakini kakiseng'eyo ni shida marwa en ga kwano kura kweno glano koro ang'eyo ni unyago kura ji mang'eny lakini mondo gima pok wanwang'o to formula man ma do kwan go gigi mondo kwane go
bumi certificate mene formula motamo nyaka nini hivi joga koro to wangni moro point wangni jakom maybe ne panel gi formula no ka Kenya no kwan kuchego bo nwang gine bu nwang nen muyombo bumi certificate meno gima rotamo nyaka nini to wana paro ni joma tiyo gi jakom onego bed ni koro sani gidware formula no the formula no mar kwano kura buland cha enango otama wanye karo sego karo kidika yo rira ka koro figures go dia ina ko uro ta lot koro en gimo na madoga koro formula no otama kabisa koro anota siasa tech okoyot lakini si mtu mo siasa hapa no kigine ananto isenwango jimangenya se bende kisenwange kumikuwa nature bende ya kibed kano ya kinge kumikuwa kwa ne nadu joma kwa ne goto gitime nadu machine cha bende no bende IT experts mag NASA gingiyo nto gini chal nadi okirit nyaka last minute kakoro results chako hivi nyoga koro meno emane onto of course ne gino di yero di maber lakini kwa kweno cha gikar lando cha ema podo anako huru ongano ni na te gine rieko kama nyada na njo gimewacho yocho ne kar kuna kanye masamoro dira wach mana no kabende ogando sibira kawacho kwa kor kocha ne jogo mbulu bonge kod wach jo kweno jo lendo emantie kod wach maduong obudi ywe matene kwa dugo to bro rango ni to kaka koro migosi rumigai Kenyatta ma jatelo mar piny wango ni tire jok mane ogocho ne nitire jok mane ogocho ne sani okang ka mokwako en mane mari Uganda duto mondo mi Uganda ne ni en ker mar ji duto. Tijara Malolo TV wachako duoge tolo marario maingi mtima kukumara wachikora njifu lumbaka saniri warango weche mabele no timoreka ugana no se ya yiro ilosani kuru warango ni topping mar Kenya kuru ni kubeni chido yo machalo nare warango bende weche magdongo kachaka wote studio Rukana nyadan sani kuru jaten pinya wachi nigosu mwenye Kenyatta kuru no se landi ya ngani na jaten pinya wachi nitire jo mani ukugocho nitire jo mani ugocho saniri gimangeo ne penyi kuru pogoreka poliji nitire kore meri mani uwe wani ugocho ne Raila wananua bochini iparo ni koro steps magi mone gojaten pinya wacho ka ondo mi Uganda duto ona mikoro Uganda uchiedh kadi nyime ka wach maniro wituke ana wacho kama koro kako se yer uhuru nene ker onego ongire sani nene ker mar Kenya mzima kiko nene ker mar jomanogo ne kura tiende ma yero en kama yero en na process mo yero go jatelo en kaka chal kaka kichungu michungo gine chai to kise chungo chai kuri dongi chai imado oro yere na process to kise gine kise ko se yerji oro in wase mitich in care mar Kenya mzima oro ka nebe an en to unego ben koro reach out odoro kana jakom o manyo Raila uwogo gido siebe giwuoyo ga odhi kata iyo drai jakom to duar jakom to gibet kode pin to giwach ma Kenya giwacho to bwana an onyisa na yombo winjo koro akadwan mondo bidi wasigu moro wabet pin mondo wange kaka Kenya ai to giro gimaja kinge ai ni jakom nigi ji karibu milioni 7 to uru be milioni 8 winjo en difference machine kabisa koro onego giwuo mondo gidesign to Kenya ginyalo tero kule an bende gimawacho ni chike mag Kenya bende konyalo loko kati mbele malok chike wa mondo bed ni in kiyombo to kiyombo 70% yo kiyombo landslide koro kaka gine uru nyo 54% to kiyombo mo gine matin kamano to koro wacho kama in miyombo no wami ker
to ngamo biro mar nambariyo wamiye jalup ker winjoga ai to proportionate wachon to jalup ker wami kombe mag cabinet secretaries marom kama kalure gi kuchi manchinwang ai ker wami kama aban ngene gi mobokonyo waka wachine ber kala Raila emoyombo nina ka ya urukuche ge wa kalenjin yuak winjoga ne di chako yuak siasa ba apan ji paro gan misken no nika Raila nika gamanyi kon kura okoyombo tuntie gimoro miwito onge gimwito keno okinyal sani kano kuche au kuche moko an kod ge ofisa aniko gitich tabanya dokoro Uhuru yombo ibaro ni sani kidi state house nidwani no Uhuru ipana no yauni kani beni no Uhuru dak yauni imiloga to bende jonagi mang'eny kata mna in kalebe ni Raila emoyo okinyal gina tiendi ni danyo wuoth ni dhi yano penj kicho penyeta in ga appointment tibiro timango okinyal rwaki nwachi jaluo koro gimantie Kenya kanya kong'e ni class gina riyo nitie jo momeo gi joma gi jo chan to jo momeo gi wuoyo kendgi nitie kaka giwinjore kendgi to jo chan bende kendgi koro nyaki beni ni ng'ama go kura in ni ja chan to bende in ng'ama in ichulo na tax ma miyo joka gidhi nyiewo go mtokni madongo dongo biro gima nyaka ing'e koro ber mo madine maber onge koro mawacho kama Uhuru koseyombo make sure ni ndechni ma oko madhurwa olos make sure ni wananchi feel ni gibede gin gi gimoro kiko bed ni koro en oseyombo koro kaw gigo te oter kucha anano mene kako nego bed mene paro ne wacho mondo mo bende ng'ato sibiro ka wacho wach mar the winner takes it all ni ko nego beni bet kesa more ne munyalo okelo ich wang koro ng'ato lal to wacho ni a campaign romenda mathoth sani kora lal adhi beda kama koro nego beni loke mondo mi at least namba chiel namba yo inyo ni to unyalo tiyo kanya mondo mi odwok chien weche mag ich wach koro gino bedo ka bahad nasibu bahad nasibu cha igine ma iltiyo ku pesa mang'eny to kinwango tinwango kiwito bedo gima kana an debed na an Raila biya nyalo bar ma sok nyalo goya koro gino wang'e ne wachni wanyalo kata loso wanyalo kata ificho wanyalo kata change laws mondo ane ka ni kisebed candidate to sirkal fund campaign mari mondo kikitigi pesa ni mondo koro kisetigo pesa ni mang'eny to koro ichopo kacha koro neno ni wito gimoro koro neno sirkal fund campaign mag wanyalo wacho kata top 2 or 3 candidates sirkal fund campaign margi mondo kikitigi pesa ni to bende wanyalo kata wacho ni ka Iran to kinwango to sirkal nyalo duogo ni pesa ni manchitiyo go cha mondo at least iwe go piwangi mondo kikichwa yes ni meni go ngima lich kabisa kama nyada paro ni Manuel Kibole bene kiranga molo ni mondo be kanga to namba chiel namba ri mondo ne to ginyalo tiyo kanyakla na nikech namba chiel ne giji namba ri bende ni giji magi duto ginjo Kenya to bende nitie gima dona me bende ka wanyalo chenjo chike mondo wach ni ka an president omiya higni 7 ati higni 7 go France nigi system no or Korea ati higni 7 kati higni 7 ta wok iluga mondo ok bed ni kendo ne adwa na dog higni moka beach to an ma control security a control jogi tengen kin ker tich maji kila ngato lamia lama to ok nyal bed ni an accept komno ai kurido ni bibi gola iloga a control andi ma tek iloga koro gini ok yot kana lo kibaki be no tamre ko wo iloga koro to nebe kana angen nebe kana ne Raila mo be kana o be na ko wo aiso ni golo ngamo se bet kana o kese betie ajel wo kana de koro ne go be ni kisetiyo to iwo ka tolo ni rumo tiwo na video mondo kisegine ai to i make sure ni ngamalwi bange cha elections team remember ben ye moro mo yanga mondo kigibe ge interest to me ni go take katona jo ino to ni chi loba giri gicho mkati nigi onge joko gin joma ni kanisa tich to gin joma gin gima kero wacho cha e mane ka giti gin independent
okikawaji ni kiri independent lakini ini ilugi ndano inyange gimowoe elokane ya kera iselena no ga kera kane ka utiko mare to wacho ni uchoro lwete duto ne negosiera Odinga kachiel kod jok mabende ne gipiem wacho ni oyo wawe uruweche mag siasa chien iuru mondo watika nyaka koro wager kera paro ni mano dong en wach maber meno en wach maber to nyaking'e ni kaka nyocha election otimre nyocha bende en election ma otimre ma nyocha bende dai hani ma turi meno ka Ruto ja gingani giluongo jakom ja kitenda wingi jakom bende ikono kisebedne siasa okiti ayany okiti chandruok koro ka orumo ka ji odong' gi mirima winjo ka koro aparo ni jogi onego nwang' kaka mirima nodok chien kata ginwang' councillors manyalo wuoyo kodgi mondo mirima nodok chien wang'e main en competition to koro koserumo kama koro wanen to wanyalo idhi mbele nade aparo ni ang'eyo ok yot mondo ng'ato kuse ugore mawi mar siasa maduong' kamano mondo kori mirima norum ang'eyo ok yot lakini aparo ni jakom en ng'ama en gi experience en ng'ama osekonyo piny constitution masani wan go jakom ema nokelo winjoga gigi te democracy masani wa enjoy jakom ema okelo to josiasa gi Uhuru gi Ruto gi jakom ema okonyo gi siasa koro ananeno kama en wuon mobro wamiye time kik wachune mondo ogine en wuon mobro decide to odwan ji dhi kune lakini wamiye time onyalo kata paro ni wawera gi gigi oro nyalo wacho wang' ni koro mi Kalonzo kata Mudavadi mondo piny odhi mbele lakini jakom gigi te jakom ema omiyowa constitution gi ema omiyowa ok apar ni onyalo timo gimoro manyalo ketho gik ma en wuon manokelo evolution gi en mokelo kero kalanya nisara kaka achiel kuom yawuot lugo mabende wuoyo opinion shapers paro ni exit mar Raila Amolo Odinga e siasa nyiso nang'o ne Luo Nyanza kadipo ni koro wacho ni oyo koro sani kama chopo ni koro ne mondo koro aywe koro weyo account ni atero ne Kalonzo kaka ne gisingo paro mali singo mari paro ni Luo Nyanza sani koro siasa mar Luo Nyanza ka Raila onge to nyiso Raila kata ka bed no wacho ko no weyo siasa lakini wach ne podi bro prevail siasa mar Luoland kada bed ne wacho ni wang' ni ok ochung' lakini obo bed neno bed kada bed na bondo lakini ko wacho ni in madwan mondo idhi Ugenya to in midhi Ugenya ko mero modhi pod gino apan pod obro prevail wach Raila pod tin en gigni lakini pod ok ng'am oti pod kata ko wacho kata ndo chung kana higi mabiro wanyalo chung yinyo wasendo jomo chung kana kidhi Nigeria ker masani oti kabisa masani pod en England otu kabisa lakini pod en yeke yinyo lakini kata ko wacho en puro control siasa ma wadala ma Luo Nyanza makata en won ko decide ni wang' ni adwa miyo na mi kana gimo decide ko wacho na adwa miyo kana joho oro wacho ni omi kana ng'ama decide mabro lakini aneno ni sani field oseyawre koro yawuoyi ma yawuot Luo moneno ni nigi tegno ginyalo kaka ji neno gi kaka giboro iparo ni bende wan gi yawuoyi go e Luo Nyanza king'iyo to wan gi Luo kata Luo matindo ma rawere kata rawere kaka Babu Owino mego bende ni kanyo iwinjo ga governors gi an pok aneno governor moro amora manyalo wacho ni nyalo kawo mantle mar Raila iwinjo ga pok aneno gin joma gionge gimiluongo gi charisma gionge charisma iwinjo ga ng'ama nigi charisma tin an menigo en ng'at manyalo iwinjo ga to leadership en gima biro naturally to moko gi pok aneno edi wacho maybe ng'ato kaka Orengo lakini Orengo ng'en bende sani obende higni bende koro ng'en weche gi kinyalo wacho koro Raila koro en Orengo koro otek lakini wabro neno warit wane ento ng'ano ng'ama nani mabro wuok manyalo kawo mantle lakini aneno sani joluo ka Raila wacho ni oyweyo wayweyo wabedie matin mondo walosane pesa
walos ane economic empowerment mar joluo winjo ga mondo koreka wapar wach siasa kidogo bange wagora kila sawa gore siasa to economic empowerment mar luo onge go to okwa bedo very successful kora manu wangni wawene wachna wangi kana muda madi katwa mi Kalonzo lakini katwa mi jo ngamwa decide lakini ndo ka wangni wabedo wachura ne wa mondo wane to angmo protimre yes I naturally leader jatel jo bro bana biro kami jo ke wacho kanyo matin babu ngeo ni to qualities mage meneno kuno me wache ni maybe babu yeah no wache babu yen kijana matin odo me student lakini en ngama jachir ngel jo luo hero jo ma jachir jo ma wuoyo makoluor winjoga ngama nyalo wacho gimoro makoluor babu kinene ko wuoyo ka ngama ubene ngijachir koro kwangiyo kana kama amino kanyalo wacho nango lakini akian qualities mage majuluo ngiyo yeah lakini in future hapa ni jama future gi siasa mar luo future gi ber yeah kagi bedo consistent to gi kede reasoning ki go bedo jo mago ago koko do bene koko marmi ni kidhi to namna TB no mama TB wa mama ucheck wa mama wawe gi weche moko mag wach ko wuoyo gi jitu wawacho gimoro ma raia winjo iko na sa kaze na TB nyaka kana ero ko ne nya da wach ni gi kana Uganda duto ma piny mar Kenya ni kechi director mar Global Peace Foundation mar Kenya okujoru kende wach ni mogi ne Uganda ana wacho kama ni kura kwa sego kura gimomiyo jigo kura en ni wayiero jotelo winjoga to kidhi i competition nyaka undikre piny rules mag competition yen kama winjoga mondo ichop ni koro iwach ni koro wadhi nyaka nibed ni say sign rules go winjoga koro ka en kendo kidhi competition wabed vigilant winjoga onge tinde mondo idhi king'eyo ni onge okiketo gine maber kaka agents ming'en bro ng'iyo ni giki maber gore ma wacho kama menigo aneno ka tek lakini okawach ni oserumo nwacha pan kiny jakom wacho ni kino lakini gimoro ana ko mna jo Kenya mondo wabed gi kwe kin onage tin ibed gi wodo kuyo ubed abeda gi kwe kikwa bed ni korwa gore no wach komni oken marwa oken man ka ino kichung ni dwaro kiko market to ang'o miyo idhi gore gi ng'ato wabedo ng'eng'e kwe ai chieng' moro kineno ni idwa an ko siemna moro wacho no dwa chunke kineno ni bende rom ichung ke koro kotami koro inyalo wacho koro idwa go gimidwa gine lakini ka inno kichung ke kikibed gi mrima in nyego gago kuri seti go kura koro iseti ko tijni koro hapa ni wabedo bada kamano ero kana nya dana gonyero kana ndonga nya kum ka thulo mari mar chop mondo wuo kod oganda wachiel kachiel to kiero gima duong'o ne sani wadhi nyime kod weche mag dongruok kachiel kod weche mag bedo kanyakla weche mag siasa kik pogi gi nyawadu nikech Kenya imoingo oganda duto maduong' moloyo en weche mag kwe nyaka sani rego ne kana nya dana kuchopo weche madongi magero ni brodo thulo mondo twag kaindi ka wuok e Lodwar TV Jeff Lombaka kod kuko marwa chorito masana